Alufe mag ji pod pi mar oula medo daro e gwenge mopogore kaluwore koda koth mapek mabende medo chwe pacho kaendi masani orocho chenro mopogore ka gwenge mamoko sani koro kata chiemo mar kony ok nyal chopo negi kaluwore ni apeni ong'adore kendo onge kaka dichop irgi. En kony mapiyo piyo mabende jopiny yuago mondo ochop negi ka duonero mar Kenya Red Cross bende koro sani owuok oko kendo kwayo kony mar omenda mar konyogi kedo gi midhiero mar kodhni mar El Nino. Kamano bende e chenro ni bang'e e chenro mar mine wacho obobedo ka watwa kaluwore koda duoko mar penj ma KCPE mabende e kuonde mamoko ntiere jopiny kata jonyuol mabende yuak kaluwore kod kagiwacho ni duoko magiyudo oken mano makare. Nek bende osewuok oko kendo wacho ni gichiwo ndalo 30 ne jogo mantiere koda ng'ur mondo ochwal negi mano mapiyo piyo. Obobedo ka watwak e wachno e mine wacho wang'eni to gino kenge mage mabende jopiny obed ni kawo to chwalo ng'urni owinjo bed ni iluwo okenge machalo koda mage. Weche mabende wamiyo pek gin mage. Kwan jomosewito ngimagi kaluwore koda kodh El Nino mamedo chwe pacho ka ochopo ji 90 ka sirkal koro yango kar konyruok mapoya. Duol mochung'ne penj pacho ka ne kochiwo ndalo 30 ne jonyuol mani kod ng'ur ewi duoko mar penj mondo gonegi lipot. Ne wachako ng'iyo yore manyalo konyowa pur. Koro ne wabiro gi riekni mamoko kaka loso mashin magoyo pi katiyo gi teko mar chieng'. To kendo wakete wilbaro koro wadhire to watere nam kendo waduoke. Wakelo nus gana mar jopur Masiaya mochugo yo manyien mar tiyo gi lony manyasani e chugo teko maler mitiyo godo e pur kod pith. Magi weche manyien mag OIMORE machiegni kabisa. Nyinga Jailieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Parni wechegi iluwo kokalo mbui marwa mano mar Ramogi TV e Facebook kanyakla kod YouTube. Bende inyalo luwo kokalo e Facebook page mara mano Jailieta. Ote magi ichwalonwa e lai marwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni. Ji maromo 90 nyaka sani oyangi ni osewito ngimagi kaluwore koda koth mapek mar El Nino mamedo chwe pacho ka. Alufe mag ji bende pi oula osedaro e miechegi ka piny owacho olando chenro moposedaro e miechegi ka piny owacho olando chenro mopogore mar chwalo negi kony. Koth mamedo chwe pacho ka mar El Nino medo kelo midhiero e gwenge mopogore ka koth manyoro gotieno kod okinyi makawuono orecho chenro mopogore e gwenge mag Nam Chumbi. Maitoko lalo matudo Malindi kod Mombasa barore kendo rocho chenro mag wuoth e gwengego. Jalup jatendo bila ma Kilifi North Kenneth Maina oyango wachno konyiso joriembo otigia peini mamoko ka jotelo e dul mar apeini pachoka osingoni apeini mokethore idhi los mapiyo piyo. Road assets in the country is estimated to be over 3.5 trillion Kenyan shillings. There is need to preserve that kind of investment. Every shilling that invested on road maintenance, the board is getting 14.6 shillings in terms of social benefits. E county ma Isiolo gwenge mangere mara maloyo jodak 1,000 county no kod Kenya Red Cross odaro tok pi oula muomo nyake udi moweyo ka bende ji 2 owito ngimagi. Tulikuwa ng'ambo ile kitu yote iliharibika na maji. Kila kitu. Uko maji nafika kwa babati. Mpaka hata magari saa ile karibu maji ibebe. Tukaamua tu kukaa hapo kando ya lami, ndio sasa tukapatikana hapo na serikali yetu ndio wakaamua kutusaidia kutuleta hapa primary. Apisa chenro mapoya e county no Hassan Abdullahi owacho ni gitimo kamae kaluwore koda koth mapek motieno manyoro. Wananchi kwa jumla tumeweza kuwaleta hapo kwa shule, na hii capacity ya hii shule kulingana na ile population iko affected ambayo iko displaced hapa Ngarmara,
hii buildings za shule hazitoshi, so sisi kama county government tumeweza kuleta hema. We have a hema with capacity ya kubeba watu kuweka watu 800. Midhiero mar koth bende okwako jodak Magatundu North to kiao maduong' ma Karimenu pong' kendo chako muomo. Midusa Joseph Kamau mar Athi Water Works Development Agency owacho ni gidhi weyo pino matintin mondo donje aora ma Karimenu. What we can assure members of the community is that there is no risk as at now that is foreseeable. The downstream infrastructure are safe from any excess flows from the reservoir. Bendo medo singo ne jodak go negi timo manyalore mondo pia ono kikel negi masira ka chenro mar chulo jopiny ma pio daro bende dhi nyime. We are working with the local administrators and the community, and we hope that once we compensate the communities that are near the water line, we shall also acquire an access. County Veta Jiade ko yangi nino witonge magi kaluore koda pi oula mawuoke gwenge ma Kilimanjaro ka jo Red Cross dhi nyime kod chenro mar daroji. Kitu tunafanya kwa sasa ni kuhakikisha wamepata chakula, kuhakikisha wamepata maji safi ya kunywa, kuhakikisha kwamba health department iko standby, manake pia kuna changamoto za kiafya hutokea watu wakiwa wako pamoja hivi, na maji ambayo wanagusagusa na kutumia pia yanakuwa yanaleta maradhi ya ngozi, maradhi ya tumbo. Riwruok mar Kenya Red Cross koro oro kwayo ne pinje monyalo mondo okonye choko omenda ne oganda maula medo rocho ngimagi pacho kae. Kokalo mbui margi mar X, Red Cross wacho ni kanya kasani oganda maromo 40,000 pi osedaro ka gidwaro kony e choko omenda maromo bilion 3 mondo konye reso ngima jo Kenya. Red Cross wacho ni chakre tarik 2 dwe ni koth mapek osegoyo gwenge ma pacho ka, gima omiyo thoth aore omwomo. En koth moselal gi ngima oganda, osedaro ji kendo rocho chenro mag wuoth tok apeni mukore. Jatend piny William Ruto osingo ne jo Kenya ni piny owacho kao okenge makare mapiyo mag kedo kod midhiero mar kodh El Nino. Jatend piny yuago jo Kenya maromo kata maloyo 70 manyaka sani osewito ngimagi kaluwore kod kodhni ka familia maheo 36,000 pi oula osedaro. Omedo ni bilion 2.4 osegol mar konyo jo Kenya ma kodhni okelo negi masira kokalo chwalo negi gik kony mano moting'o chiemo. As you're all aware, last week, Government of Kenya made available resources to the special, to the Ministry of ASAL to make sure that adequate food is available. Already 2.4 billion shillings have been made available to buy food and to make sure that that food is delivered where it is most needed. Adequate resources will be required, and that is why this team is now working on numbers so that we can mobilize the resources necessary to make sure that we attend to the roads that have been washed away, provide alternative roads and pathways to different parts of the country, to make sure that we deliver medicine to different parts of the country, and to ensure that no part of Kenya is left in the dark by making sure that we deliver fuel. Ogaina ODM Railodigo kono tend Kenya kwanza mondo weseyo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod jotelo mamoko ko wacho ni tich emosetamoge. Odinga mane lose gwenge mama saba mantiere Kuria West County ma Migori osiemo jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kuom rem gayo midhiero mag kodh El Nino masani sando ngima oganda mathoth e pacho ka. Jojuma nigi ler mathoth. E limbe mare mandalari e kaunti ma Migori, mane ochakore kawuono, Odinga ne ochopo e hik mane no ward machon Masaba bedi Marowa, gwego mag Masaba e subkon ma Kuria West.
Odinga maneno ted kod mokom jodbura mag ODM ne oseyo tend Kenya Kwanza ma owacho ni tich koro tamo kendo koro keto mana seyo kuom tend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Njaa, sikuna njaa na kuna ukosefu ya kazi, sivyo? Wakati hii kuna mafuriko, mvua inanyesha mengi zaidi, pembe Kenya ingine watu wanakufa. Sasa wamesema watu 60 tayari wamekufa kwa mambo hii ya mafuriko, lakini hawa jamaa wanalala kwa kazi. Sasa wanawacha magavana wanahangaika na kuna pesa, wananchi wanateremshwa na maji. Bado wanalaumu Uhuru, lakini Uhuru alienda nyumbani. What they are asking you to do, tell the president that the cost of living is high. Amwambie rais ama asimwambie rais? Tell the president of Kenya that all these young people are unemployed. Wach makama eneo siko jokano mag ODM mautingo jabon masuna East Junet Mohamed kaachiel kod mano mawendo Walter Owino mane wacho ni jo Kenya koro nyaka nen matut. Vile wananchi wanaumia saa hii ni sasa saa ya kujitokeza ili sasa tutetee wananchi. Si namna hiyo? Sasa tunataka kufungua mlango sasa. Tumepumzika. Kama mimi nilikuwa kwa bench, nimepumzika ya kutoa, sasa nataka kuingia kwa kiwanja sasa. Ukweli mlipimia baba kura. Leo mnakimbia, leo mnataka baba waokoe. Baba hata waokoa kwa sasa. Wale walipiga kura kule, kwa sasa wakule kiburi yao polepole, alafu huko mbele sasa utakuwa ushafinywa kidogo kwa duka kununua bidhaa, hakuna ya watu wa Azimio na hakuna Wayahudi. Si ni ukweli? Baba wa Kuria wana njaa. Baba ushuru haina huruma kwa Mkuria. Baba gharama ya chakula haina huruma kwa Mkuria. Mafuta wanaleta kutoka huko Arabuni. Hiyo mafuta wanaleta na wanakula rushwa huko. Wanakula rushwa kwa hiyo mambo ya mafuta. Odinga bende twak mare ne okono jo Kenya mondo koro bedi achiel ka wacho ni siasa mag dhoudi ok nyal kelo dongruok e piny Kenya. Kila mara nikija hapa mimi nimekuwa nikihubiri umoja ya watu wetu. Kabila haiwezi kuleta maendeleo katika taifa letu. Sisi tunasema kila mtu mpaka tambuliwe apewe haki yake, sivyo? Ogai mar ODM bende nitiere kaunti ma Migori e chako chenro mar ndikruok mar ODM ne okwayo rigo ma Kuria mondo kodonji e ODM. Hii vile tunataka kujenga chama chetu cha ODM. Sasa mimi nataka vijana waingie ndani ya ODM. Vijana mko tayari? Mko tayari? Sisi kama watu ya ODM, sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa hapa Nyanza, Pwani na kila pahali na huko Nairobi na Northeastern, kiongozi yetu ni Baba Raila Amolo. Odiochieng' ma kiny Odinga kine limo siptal ma Migori level 4 kod mano mar Rongo sub county kapok oyaw ayanga chenro mar ndikruok e ODM e gwego mag Rongo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawawuok Migori wadhi nyaka gwenge ma Kakamega kuma gikone to koro jopur niang' ma Kakamega nyalo buonjo tok sirkal makruok gi tend kaunti ma kaunti no yango ni chenro mar kambi Mumias chakore ayanga tarik 1 dwe mar 12 higani. Kaluwore kod ma kambi mar Mumias dhi chako kawo niang' kochakore tarik 27 dweni, niang' ma ibiro nyiew kuom siling 650 kuom tan achiel. Kaka Andrew Ondegoleronwa winjruok makama ochopie kokalo e romo manobedo e kind jatend piny Kenya William Ruto gi jotelo mawuok Imbo ma pachoka. Jotelo mawuok e kaunti ma Kakamega kotelnegi kod Governor Fernandes Barasa nobagoro mokinyi makawuono kod jatend piny William Ruto ewi moko kuom achiedhnade makwako kaunti no. Romo no koro nenore ni onyago lemo ne jodak ma Kakamega kod alwora mare. Kakoro winjruok obedo mar chiero chenro mag kambi rego sukari ma Mumias moyangi ni biro chako chenro mage tarik 1 dwe mar 12 higani. Is going to have a specific a team to look at the issue of dates of Mumias sugar, but the most important thing is to ensure that the factory starts operations from 1st of December so that farmers are paid once they deliver their sugarcane. And also the issue of supporting
the company in terms of cane development. So those are the two key issues that we have discussed and agreed on Mumiazi Sugar. The government is going to support cane development and also to ensure that the factory is run sustainably. Jopur koro biro buonjo tok nengo mar nyiewo niang' irgi omedi kawuok e siling 5,000 kuom tan achiel nyaka siling 6,000. Igwayo jopur mondo chak tero niang' e kambino kochakore tarik 27 dwe mar 11 higani. As we reopen next month, the farmers of Nzoia, Kakamega, specifically, and Busia, they have every reason to smile because only a few days ago, West Kenya and Butali Sugar have announced a new payment schedule. So that now, instead of being paid 5,000 shillings, now our farmers will be paid 6,020 shillings per ton. Winjruok bende obedo ewi tieko gero alap tuke mabuhungu mondo chopie rang'iny mar piny ngima. Kendo gin gi geno mar biro bago tuke mag CHAN gi piem mag AFCON 2027. Barasa olero ni winjruok makama bende dhi neno ni otiek gedo mar osiptand Kakamega level 6 teaching and referral. What we have agreed is the government is going to support the county in terms of equipping and operationalization. And we are very happy that through the Ministry of Sports, the national government is going to support the county to ensure that Buhungu International Stadium is complete. Pinyo acho, bendo singo mar cholo, maromo eka 300 ne yaro alap ndeke ma Kakamega nyaka rang'iny mar piny ngima. The government will allocate 300 acres in Shikusa prisons. The next steps now will be the Ministry of will liaise with the relevant bodies. Andrew Ondego, Ramogi TV. Bech mogo podo idho kata bedo ni jatend migawo mar pur Mithika Linturi to ramo ni nengo oselor. Mano bang' kanyo limo dukni mokariye boma ma Nairobi kendo nyiewo mogo e nengo ma siling 130, nengo ma bende liekori ne nitiere ofa. Millicent Adhiambo nolimo jodak moko mag kod weg dukni ma Nyalenda Kisumu mayango ni nengo ok olor kata matin. Migawo mar pur Mithika Linturi yango ni nengo mokuon sani odok piny nyaka siling 130. Ne wakawo thuolo mar limo moko kuom dukni kendo loso gi jopiny e boma ma Kisumu. Jopiny yango ni onge kama nengo mogo oseluare. Are piny ne chak bedo matek ka gikoni kar nengo luar to medo mana dhi malo. Gino makoro chuno moko kuom jopiny chamo chele kar kuon. Abro nyiewo duka kabro nyiewo mogo duka machung'ien. Abro kama mogo nengo ne oidho mota mna wan. Sani en 170. Koro sani adok mane mchele. Mchele makoro sani anyangrago kod oganda. Kech maya tek. Sani mogo podwa nyiewo 170. Kuonde moko en 178. Koro bech mogo pod waneno ni mano pod tek. Nongiswa ni bech mogo osedok to wan mogo mosedok no pok waneno. Mogo kwang'iewo 130, mogo wanyiewo 180 kata 190. Sani anyiewo rangi ni siling 200 to mogo be anyiewo siling 200. Anga madhu rangi gi nyithinda kosanga cham mogo. Wan watiyo matek to waidho ng'at nyaka malo. To wadenyo dipo kwa luar piny. Generally gima mogo pok odok piny gi sani. Maybe mana kopo ne mbele lakini gisani to bei kodok. En wach ma omako nyaka jwareka makoni nengo gorogoro ogore ne ginya diriyo ka jochiemo to ywago dayo ni kon mane miyogi kaka ugali sosa tinde ema ing'ado negi siling 50 e magawa. Kecho dumba rega sani gorogoro en 130. Kirege onyacho muro 150. Koro onge gima sirikal konyogo jopiny. Gigo tek te jowadwa kiko wundre uru gino tek kado bi kuma entiere gino tek. Ma kuon mane miya sauce hotel tinde ok anya yudo kuon sauce ani ma 50 bob mondo acham kuon mayieng mondo yieng maber nyaka acham kuon mar 50 ma chuno na medo moro mar 50 kendo ketika hotel 20 ma 20 ne monyo dire to rumo.
gine pinyo wacho. Weg dukni bende, kone jatend migao, mondo tim nono komondi kapok olando nengo molwar. Nikech, mano ketogi e midhiero gi jonyiewo mageno yudo ka nengo lwar. Kwa manyalo keto ne en ni mondo omed onego bed ni otimo research kapok owuoyo, otimo research mondo wach the exact thing, nikech mano gima owacho lakini e ground gima dhi mbele opogore. Sasa tungependa kuuliza minister nini atuonyeshe hiyo watu wanatoa wapi ili hata sisi tuende tunue tuuzie wananchi kwa bei nafuu. Endo Nairobi kono binyaka egwenge koni maybe en kuonde moko mafiu ma nyoche kadhano Kenya te. Jatelo wakwai kabisa. Wambe wadenyo kakidenyo no. Wakwai niya mede kata pes rangi tiduok na pes mogo chien. Kata obrunja tin migao mar pur Mithika Linturi. Yango odiochieng' manyoro ni nengo mogo olor nyaka siling 130. Jopiny kod weg dukni okwedo wachno. Kakoro penjogi en mondo osiemnegie kama ginyalo yudoe mogo ma nengone oyweyo no mondo giyud fuong'ruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Mano kanyero ki yuago bech sauce kata ugali sauce ama bende chon ni chiwe nono to sani ni mondo mi sauce siling 20 tigo tonja reyo te kaka orumo gi kanyo. Inyisa kendi ni baba olinga mondo kanyero wacho ni Ruto onege wange mano George kantiere Kobare. Anderukas Morusa iwacho ni family neno niose yo makare usherekea Kenyan Youngsters mabende oloyo Sudan. Erokamano Morusa Junior iwacho ni intiere Ayego Central. Luoch jaoko kantiere Katito iwacho ni mor kineno Junet bankine mathoth. Makosore Freddy Kouma kata Gabo min Wodmin Adundo iwacho ni bende uluo weche manyien mago mag Ramogi TV. Dan Grado kantiere Dandora ibendi iwacho ni luo Ramogi TV maber. Gimiwuoro ni kare ikruok mane sirkal keto ga mar kedo gi El Nino to ne en mane. Erokamano ahinya Jojo Chwata iwacho ni iwinjo maber kende iluo weche manyien mago mag OIMORE. Erokamano ahinya kuom ote mari japuonj. Wadhi yweyo machuok ka waduogo to wantiere koda weche mamoko moting'o kanyero chenro marwa mar ngeso ka ngeso mar mine wacho. Kik idhi mabor. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709767000. That is 0709767000. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Naambia watu wangu nishekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Formally kwa maloti one after the other. Sawa? Lisa, tunatatua melia mayo. Mazen. Rada gani mchango? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Mazen. Sasa hapo kichwa wangu. Kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Kabisa. Naifeel naipata sio? Ndio kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, indo zabe, sawa? Wekelea na shabiki ina give. Pata free bonus bets
stats za game, odds moto na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Wateja huprefer stock zangu. Juu ziko tayari kubaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Machigni kendo kabende pod wadhi nyime kod weche manyien mago mag OIMORE gi kinde ma chalo kod amendie. Kabende wach mabende wabiro ng'iyo mano bang' kinde machuok en kanyero ni tend riwruok mano mar NAT bade ma Kisumu okwedo kang' maduol mochung' ne penj mano ma pacho kao mar miyo jonyuol kod nyithindo ndalo 30 mar chwalo ng'ur e wi ng'ikruok mano bede kotende kod duoko mar KCPE ma higani. Giseyo nek ka gikoni mano yo mar medo hinyo jonyuol e yor usuru e kinde ni mangima oridore. Kabende gikoni nek owinjore angani rochruok e duoko mag penjgo en makosa mano margi. E duoko mar nek e wi ng'ur mochiw kod jonyuol moko, nek e ote mare owacho ni giserango thoth ng'ur ma bende ne nitiere kendo chiwo duoko makare ne skundego. Nek bende owacho ni ng'ikruok moro ne biro mana e duoko mane oyud e yor mbui ka mano ne gin ma bende giseloso. Taniko nek wacho ni gichiwo ndalo 30 mondo jonyuol kata nyithindo o appeal against the result for correction. Wapo joining ng'ama bro kao ting' mar chudo ne appeal no. Gin jonyuol, gin nyithindo, koso gin school. Koso nek wuon moto makosa na botin. Man rieko mar kao usuru mang'eny kuom jonyuol. Like the Kenyan culture is known. Is nek asking our parents to accept it and move on. Exam results are not election results to be accepted to move on. These are matter of life and the future. Nitiere joma konyo nyithindo mondo som matiyo ka scholarship. Forms in the guidelines. Tarik mage wacho tidoko forms go te. Koro nyithindo ma dwaro gidugu marachi ka gitimo appeal ndalo 30 to ndalo ko ng'ato gi oko. Ng'a biro kawo responsibility. Wach mana wacho ni joma nitie oro SMS service providers ne moto makosa. Wapo jeni jogo to nongolo result ko kanye. Neke mana miyo result mano ochopo kare. En ywak kod ng'ur mabende jonyuol skunde kanyakla kod jopuonjre mamoko mabende notimo penj mar KCPE ma higani osegolo. Kagi ywago marks mabende giyudo kagi wacho nok magi kaluwore koda mano duoko mabende ne oland e higani endie. Nek bende gisani osewuok oko kendo giwacho ni gimiyo jonyuol mantiere koda ng'ur ndalo 30 mondo or kanyero ng'ur margi mondo ging'iyane kaka giloso wechego. Penjo mathoth nitiere e pach jonyuol, pach jopuonjre kanyakla kod skunde. Ang'o manotimore ndalo 30 gi ang'o ma bende biro timore. Bende mano kanyero riwruok mar NAT bade ma Kisumu kanyero nowuok kendo owuoyo e wi wach mar chochni machalo koda mendie. E twak maro mar mine wacho kawuono wantiere koda Roslina Chieng Wandigi ma bende en jagoro mar NAT bade ma Migori ka twak e wi wach chochni e duoko mar penj mar KCPE. OIMORE Roslina dinade? Adi maber. Iseneno kendo isewinjo ng'ur mopogore opogore ma bende osewuok ne jogo ma bende poko winjo gi ahinya. Inyalo mana wacho ni to gin weche mage mosewuok kaluwore koda duoko mar penjni mar KCPE ma higani? Nitie chochni mang'eny duoko mane mag KCPE mane nyithindwa otimo. Mokwongo iyudo ka marks moko onge gi miss. Mar ariyo, marks mag nyithindo moko nitie manok otimo sign language to duoko gi obiro ni ne gitimo.
mano makosa. Nitiere skunde moko ma bende waneno akia ni en gima kare. Nitiere skunde moko ma otang' ni karibu jopuonjre te ma skudno ero oyudo max 75 mane penjno ero mar science. E gino mani kare nikech nek to wacho ni kaluwore ni en duoko ma bende yiero ABC ni en gino manyalore. Mano be en gima kare adier? Gino ok en gima kare. Onge nyithindo manyalo yudo duoko machalre te e skul achiel. Apodi kata bed ni gitimo penj puonj gi jopuonj machalre to ginyal bedo ni giyudo max maromre kuomgi. Ok nyalre. Nyaka bede ni gigwenyore matin matin. Mano tadier. Dibed ni wang'o wache nang'o nikech nitiere jomoko ma bende wacho ni kasruok mar nek mar chiwo duoko chalo ka gima ne gikasre mar nono penjni ahinya. En ni kasruok ne mokelo chochni gi koso chochni gi owuok kanye? Aparo ni ne en kasruok. Ok wang'eyo gimomiyo ne gikasore nikech ne pod wan gi nafas maduong' ne pod ginyalo bedo ma ging'i ma gitim nonro matut ahinya kuom duoko. Aparo ni kaka wan jopuonj wang'eyo gik monego bed ni timo. Gimoro kapok ichiwo duoko ne to ne gitimre nonro matut kabisa. Koro kapok itimo nonro ne maduong' ma itieke to konego bed ni igolo duoko mare. Ka mar skul kende ema japuonj ong'eyo ni nyathi nyalo biro makone ni ka to ne inega to konego bed ni inega. And therefore kata mana kama ne wantiere ni e duoko maduong' mar piny mar the whole country nonego bed no miye nafas maber makoro chochni nok bedie. Mano e kasruok mar nono penjni nikech nitiere jopuonjre moko ka wawinjo ng'ur mag skunde kanyakla kod jopuonjre moko wacho ni nitie jomoko ma wacho ni jopuonjre wa osebedo ka timo maber gin jogo ma osebedo ka yudo max 400, 440, 450 kadhi malo to sani nitiere kaka odwok gi piny nyaka kata 370 ni koro iwacho ni akia ni tam mane ma bendi tiyo godo kata kamano gidwaro ni mondo max obed kamoro achiel. Apara ni jogi gima ne ogitimo to en ni ne ogitimo nonro no maduong'. Onego bed ni kapok igolo duoko mar gimoro amora to ne ging'i migoye miwachi ni gini en mar the whole country. Nonego gibed piny nikech pod ne wan gi nafas maduong' kabisa. Ne pok wachopo kata mana e Disemba, pod ne wan e dwe mar 11, pok nwachopo e dwe mar 12. Nafas pod nitie. Nyithindwa ne dhi duogo e skul dwe mar tarik 7. Nafas pod ne nitie. Ok ne wane gimomiyo ne girikni. Koro ndalo kata mana juma achiel mane pod odong'ni ne pod gin gi nafas no mar bedo ni koro ging'i ma gitim nonro maber. Ma ka gisetimo nonro maber to koro kwa bed gi chochni mar duoko mar penj. Sama koro gilando ni joma ntiere gi ng'uru mondo chwal negi en ang'o ma bende idhi tim? Idhi nono penjni koso jogi bo timo penj moro machielo? Ang'o matimore e kinde ni? Adwa na wach ni gino giseketho nikech onge kaka ginyalo nyiso nyathi ni the whole commission ma timo weche mag rito penj nyithindo nyaka nono ni nyalo bedo ni the whole commission te ni inyalo miyo nyathi duoko mar Kenya tichaki ikone ni koro duoko no opogore. Ok nyalre. Mano makosa ma ok nyal timore. Kata nyithindo go bok biyie ni kanise miye max 400 tiduoko ne chien obedo 300. Koro ang'o matimore nikech gisani giwacho ni nitiere jopuonjre 133 ma bende nosechwalo ng'ur margi kendo giseloso ma gimiyo gi max ma bende giwacho ni jogi odhi okaw e skul max makare mano winjore. Gima ng'eyo ni already nyathi e pache maduong' to ng'eyo ni gima otimnegi kata momigi sani ni tok gin go gadieri. Koro adieri moro amora kuom penj manogol sani ni e janyuol, obed nyathi sikul, ong'eyo ni ok otimnegi gima nowinjore timnegi. Koro ang'o motimo? Un kaka jonat, udwaro ni mondo nek otim ang'o? Nek osetimo makosa
kendo onego bed ni gi apologize kabisa, to kata ka gi apologize to giketho ne nyithindo nikech giduo chunygi. Ka in kan igombo kata ni yud max ni maber mar 400 to koro duoki ma koro ibede 300 ma pende ne pod ok inyal yudo. Kata paro ni mano to ok nigi shida ahinya nikech nyathino pod kodhi kata mbele kanyo to nyalo yudo max mong'eyo no nyalo yudo no. To ng'ama nokawo 400 ma ok onyal en mobiro bedo gi shida chien ka. Be iparo ni gibiro dok chien ma giwach ni gigolo duoko mane gichiwo gichiwo manyien koso cheno bodhi adhi nyime nikech par ni sani gisewacho ni selection mar secondary school chake juma manyien. Koro weche dhi bedo nade? Weche gigo kaluwore gi kaka gin waneno gi, weche gigo tang'eyo ka biro dhi kaka ne gipango gi, to gihinyo nyithindwa. Jonyuol bende gimiyo shida. Gimiyo jonyuol shida kabisa nikech nyathi mano onego bed e skul ma piny mar 200 gi wiye, mar 300 gi wiye, itere skul ma ok dhi donjo gi wiye. Aya, nyathi mano onego bed ni yudo 400 ma koro nigi max 200 gi wiye. Nyathi ni ng'eni ok imiye hakine, to ka ber to nyathi onego yud hakine ma kodhi e skul to ng'eyo ni mate grade mana dhigo kendo ma e grade monego bed ni a focus ka chomo mbele. Penjo ma bende ji nitiere godo ma dagomb ni mondo iduoka en ni sama ichwalo ng'ur kata apil ma giwacho ni mondo joma nitiere godo or negi, ang'o matimore e kindegi? Aneno ka giwacho ni inyalo ndiko apil kendo inyalo ndiko mondo bang'e no koro bang' ndalo 30 to koro ndalo 30 gi sechego janyuol bende prepare nodwa tero nyathi sikul, koro pach nyathi bende ok osettle maber. Janyuol be okia ni to koro ang'o madwa timore in between here nikech ok ong'eyo ni to gik ma kata motero gombo neno to odhi ang'o madhi timore e diere ka. En gi wasiwasi, nyathini ok obedo settled, janyuol be ok ostep maber. Un e duol maduong' mano mar jopuonj, un ma bende iwinjo duondu matek kendo nitiere jonyuol moko nitiere skunde marito mondo uwuo kendo ukaw okang' maru kata duondu e wachni duto ten mane? Ana wacho ni gik mane sirkal mar jo commission gik mane gitimo gin gik maber, and therefore wawacho ni gitimo makosa, nonego bed ni girit nafas makoro maber ma ne inyalo golgo duoko to girikni. Gimomiyo ne girikni ok ne wang'eyo, to koso ne nitiere kumoro mane ng'ato bedo piny mane dwaro ni duoko no nyaka miye e sechego, to ne en ng'a to nikech duoko ni to ne mar nyithindogi plus the parents and the whole country. To ka waseketo makoro nyithindogi obedo matek, jonyuol bende neno matek, ok apar ni jonyuol gi nyithindogi omor gi duoko machalo kamano. And therefore wan ok wa support gima notimore ni. Penjo moro nitiere kendi ma bende wacho ni duoko mar SMS opogore gi duoko mondike result slip. Jok moket negi KSL SMS nitiere kod Kiswahili e result slip. Koro wacho ni shida dibed ni nitiere SMS koso shida kanye. Wacho no bende aneno ka nek bende otemule, wacho ni ng'ikruok ne nitiere SMS. SMS kanyo bende nitiere shida nikech iyudo ka kata sama ne SMS ne ochakore, iyudo ka janyuol oro duokogo ding'wen te, manyiso ni achiel kuom duokogi okawo $200 kotimore nade ka omanyogo duokoni. Mar ariyo, duokogi bende result mantiere opogore gi mantiere karatas. Nyiso ni nyithindogi gionge kod gine haki moro ma gineno ni sirkal ok otimonegi maber, ok otimnegi justice according to them. Judith kawuok Nairobi wacho ni nyathina oyudo max mar kwano Kiswahili gi Kisungu duto te max achiel mano mar 46 ma bende en gino manyalore. Maths 46, Kiswahili 46, Kisungu bende oyudo 46. Magi ng'eni moko kuom gigo ma bende ji ywago. Mano ok apar ka nyalo bedo kamano. Ni nyathi e max ne tete gin 46.
Ok nyalre. Okang' mane ma bende subject. Okang' mane ma bende udhi kawo nikech koro ing'iyo wach modhi kawo en okang' mane ma bende udhi kawo ka watieko? Okang' ma okawo kata ng'at nosekawo mosewacho ni ng'ata ma ok oneno ka duoko mano omiye nitiere gi adieri kata haki mare. Omiyo wan wasekawo ni ng'ata okaw appeal mondo appeal no mondo otim nonro no. Erokamano ahinya mana kanyero Roslyn Chenga wandigi mano jagoro mar Nata bade ma Migori osebedo kotwa kodwa ka bende watema ne mondo wang'iya nento ang'o manotimore e duoko mar penj ma KCPE ma higa nindi ne kosewuoyo oko kanyero ka bende ochiw ndalo 30 ne jogo mantiere koda ng'ur mondo ochwalgi ong'iyane kaka inyalosa wechego. Koro waketo bara wang'wa gitwa wang'iyane to e ndalo 30 go en ang'o ma bende biro timore, bende jonyuolgi kata jopuonjre biro yudo resruok. Erokamano ahinya mar bedo kodwa e chino ni mano mar mine wacho wadhi mana yweyo kod duoko kod weche manyien mamoko. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusota. Hebu nishow your process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wekelea na shabiki kaende. Mimi naitwa Charles Samkoa, home ni pande ya Vihiga na lakini nachapa shughuli huku. Sio Kimau Parliament. Na nimekuwa nikicheza hii mchezo. Nikiwa naenda kuchomewa supu pale. Kuna message imekuja, congratulations, you have won 500,000. Kumbe kulikuwa na mystical. Already umeshanipigia na sikusikia. Usiku yenyewe mwili nikataa kulala. Yaani najaribu kujilazimisha kulala lakini imekuwa ngumu. Nataka niongeze bike moja na ingine niweke biashara fulani hapo. Hii mbogi nimewaambia tuwe tunacheza. Hii mchezo ni ya ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo cancer? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer, kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. Cancer e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Jodak Masembo e kar chung' od bura mar Rieda County ma Siaya okwako chenro mar tiyo gi sola mar tiyo gi teko maler mok chida luora
kendo e konyogi e yoregi mar pur kod pith. Jodago mantiere bwo riwruok mar dala rieko onyiso mor ma gintiere godo kalore ni ji mohewo 5,000 osebedo ka yudo konyruok margi kokalo tiyo gi solano ma giwacho ni konyogi e kuoyo pi e puothegi kendo miyo gi keyo maber. Dano Londe nolimo jodakgo kendo miyowa sigana ni. Odiochieng' masie chieng' pile ka pile chakore gi riembo thiwi ma olos gi sola. Okete kama onyalo yudie chieng' mondo jodak makoni chak tijegi ma pile ka pile makelo negi omenda. Othiwi ni ma giluongo ni solar wheelbarrow kata bedo ni oneno matin, jodak makoni wacho ni ngimagi oselokore nyaka ne gichak tiyo kode. Osebedo kokonya kuom lielo nyithindo, kuom nyaka jomadongo, timo negi blow dry, okonya kabisa e ngimana. Customers kobiro samoro achajo negi simu. Osekonyowa ahinya kaka jogweng' nikech wach stima area ni ok oyot. Tie mier kaka koro kama wantie ni onge stima, sola ni ema konyo wa e chajo gik matindo tindo kamago eko. Okinyi jodak makoni kelo taya mag gi marita alwora mondo chajre sola. Grace Atieno lero ni sola no osekonyo e geng'o tuoche machalo kaka thung'a magiwacho ni ne chandogi ndalo mane gitiyo gi tach nyangile. Giwacho ni gionge luoro mag ute manyalo wang'e tiyo kod teche machalo kaka nyangile. Watemo geng'o wach mar lielo teyni moko mag nyangile mag iro ka. Nikech iro no ne kelo ne ji tuoche mag homa, tuoche mang'eny ma iro kelo. Koro watemo ni mondo wageng' mano, emomiyo ne wabedo gi sola no endo mondo mi wachajo ne jowetewa teyni go ka mudho nitie. E gweng' ma Kamito, Asembo Bay, kama riwruok mar dala rieko yudore, moko kuom jodak okelo tong' mag gweno mondo kete liet, kendo bang' ndalo 21 liet no to nyithi gwen. Edith Odera en achiel kuom japith gwen ma osebedo ka yudo nyithi gwen kokalo tiyo gi sola. Koro ne gitoko, to ka gisetoko takawo tong' gi to kochopo bang' juma achiel tating'o tong' tatero e mashin. Nachako gi mashinde moko matiyo gi stima gi, to nayudo ka ne duoko nok ni kare. Koro natero tonga gi dala rieko. Kana atero tong' dala rieko, ne oto natero, kana chako natero tong' 40. Naduogo gi nyigwen 35. Manyiso ni matin mane nokotimre nadi, mane ne okethore. Kopogore gi tiyo gi sola e loso nyithi gwen, jodak makoni bende tiyo kode e golo pi kowuok e nam Victoria kendo kuoyo e puothegi. Kawuono wayudo ka moko kuom mine makoni kunyo rabuon ma giwacho ni ochiek maber nikech pi ma giyudo. Ne wachako ng'iyo yore manyalo konyowa e pur. Koro ne wabiro gi riekni mamoko kaka loso mashin magoyo pi katiyo gi teko mar chieng'. To kendo wakete e wheelbarrow, koro wadhire to watere nam kendo waduoke. Mano okonyowa mondo mi wanyalo tiyo kode ka to wachako watere kama chielo. To godhiambo to wakane e ot mondo kik kwale. Alex Someno mane ochako chenro ma kamae wacho ni gin gi paro mar tiyo gi teko maler to moloyo ndalogi ma piny ngima kedo kod achiedhnade mag lokruok mag kor lwasi. Ne wadwa ni wan bende watiye gi gik moko marito alwora. Koro ne wachako waloso machielo miluongo ni mobile charge station. Mae watero e gwenge mwatiye. Kech wan gi gwenge kendo waluongo gi ni dala rieko villages. Koro seche mwadhi e gweng' to gibedo gi mobile charge station gi ma gichajo teyni gi, gichajo simbe gi, ginyalo tiyo gi laptop, giliedo kodgi kendo mamiyo giyudo yuto maber. Dala rieko onyuolo rieko. Rieko mako tigodo maber to dhi kelo ler e ngima oganda mathoth kendo bero kod lwasi. Dana Ulunde, Ramogi TV. Wantiere pao tuke kuma tim Kenya mar jotugo ma hikgi oko hinga 18 nochako tuke Sekafa makare bang' loyo tim mar Sudan gonde 5-0 tugo manotugi alap ma Jomo Kenyatta boma ma Kisumu. Kenya noyudo gol mokwongo koa kuom jatugo Luis Ngavi. Tyson Kariuki nomedo mar 2 e dakika mar 28.
Aldrin Kibet noloyo mar 3 e dakika mar 32 ka Ingavi omedo mar 4. Eli Owande noloyo gol mar 5. Kenya sani otele Group A gi points 3, points marom gi Rwanda manoloyo Somali gol 1-0 ka Kenya nitiere koda gonde mathoth. Gol mar Alexander Arnold e half mar 2 ne orucho gol mar Erling Haaland e half mokwongo moweyo ka Liverpool owuok amodhi mar gol 1 manotugo mar lig mar piny Uingereza manotug e alap ma Etihad. Miscue the clearance from Alisson.